Moko kuom jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore pachoka kwa piny owacho mondo rang malong'o lai manyien mar chiwo sir mag omenda ne jopuonjre ka giwacho ni lai no ni kod fuo kod achiedh nadi ahinya to ne jopuonjre ma wuok e anyuola mochando. Kane giloso romo margi kar chiemo bura ma Nyamira North, jopuonjre go ywak ni gin kod pek mar school fees, gino ma giwacho ni biro kaluwore kod lai manyien ma siro jopuonjre go. Jopuonjre go dwaro ni piny owacho duok piny nengo mar somo e pachoka kendo mondo gimed sir ne jopuonjre kamano biro neno Jo-Kenya duto yudo somo maonge ng'ukni moro amora. Bende ikwayo piny owacho mondo ber aluora mag somo e skunde. The funding model that is being used right now, it has a lot of problems. In terms that most of us, we are placed in the bands that we are no longer belonging. The governments go and recheck the information for all the students. If possible, what we reapply so that we give the correct information, they place us in the correct banks, and we receive the correct scholarships and help loans so that we can be able to succeed in our education. We are asking the government to lower the tuition fees in order to provide us education, and also to increase the government funding for public universities to improve the infrastructure. They are going to also to increase the scholarships and the grants for students in need. We are going to ask the government to include student representatives in the education policy discussions and decision making. Vijana wanataka kusaidiwa, wanataka usaidizi kutoka kwa national ama county government. Hatufai kuwa at the 21st century kuna mtoto na drop out of school sababu ya wazazi kukosa school